En odiechieng'no mar ariyo mar kawo pach jopiny kaluwore koda paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Kata kamano jopiny nowuok mopogore kuonde moko pim kod nyoro mabende ne en mana kamoro achiel e counties duto ma pacho. Kwa menyo kako odiechieng'ni mar ariyo obedo e gwenge mopogore opogore kata sub counties mopogore opogore pacho kende. Mano mowaiko ni kanyakla kod mamoko mabende wamiyo pek odhiambo masani. We have looked through the points, the accusations of His Excellency the Deputy President, and I think we're prepared to deal with them. Okinde mag jalup jatend piny Rigathi Gachagua okoni gi kore mar biro rakore kod jod bura chieng' tich ariyo juma manyien. Nimekuja nami ni participate kitu ya kuandaa Deputy President. Maajabu nimekuta hakuna hata officials. Chenro mar kawo pacho gande odiechieng' mar ariyo kawuono ne otimore makidam kama kuom apise mag sub counties nokoyaw kata to mana jopiny sanja emanochopo. Kawuono piny ngima dhialo jopuonj kuom tich matek magitimo e moro ngima jopuonjre. Machiegni wechegi mag ang'ich welo nyinga jailieta jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Pani wechegi bende iyudo kokalo e mbui marwa mano mar Facebook kanyakla kod YouTube Ramogi TV. Abende inyalo luwo e Facebook page mara mano Kanyero Jael Lieta. Ote magi bende okwaweyo oko ichwalo gi kokalo e lai marwa ma ote machuok ma en 26000. Kawachako en kopogore kod odiechieng' manyoro mane jopiny owuok oko ka rombgi e chiwo pachgi wi paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Kawuono dhano nobuono romo machalo kamano. Doho ma Kirinyaga nong'ado mondo chenro mar kawo pach jopiny ochwal machiegni gi jopiny ka itere sub counties. Kata kamano jopiny matin emanochope kuonde manoyaw e thoth apise mag sub counties ma pacho ka ne odong' ka olor ka kuonde manoyaw to mana jopiny matin emanochope. Rangach ma Peace sub-county ma Kisumu Central ondaki full e odiechieng'ni mar ariyo machendo mar kawo pach jopiny e wi thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua owinjo time. E karomo ma Tom Mboya Labour College manobagi nyasi makamayo odiechieng' manyoro, jotije timo ler ka gipango kombe kendo onge ranyisi moramora ni romo machal gi manyoro dhi timore kae. Kawuono loro office mar CDF o affect everything. Nikech gino nok time office CDF. Kawuono loro Tom Mboya otimore nikech ang'o? Leaders ma omonego bene pass information nikech not everybody mantiere gi that know how mondo ng'e ni court no medo thuolo. Joma mantie piny kae vijande wa man piny kae gieki mamanyo gima dang' gicham everyday makaka gikonyre onge nikech tich onge. Information ne giyudo nadi koko land radio wa. Jod bona ma Westlands Team Wanyonyi notelo ne jodak ma Westlands e romo makawuono ka jopiny noyudo thuolo mar jaso tese wi paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Jodak ma Embakasi North e county ma Nairobi bende noyudo thuolo mar golo pachgi e wi parono ka gijazo tese mag paro manochwalnegi. Gini asesa maber kendo and ready mar chwoyo otik kama an ema dwaro. E county ma Kericho chenro makamano kata kamano notimore ka obilo ketarita ne ji matin manochopo e chenro makamae. E apis CDF ma West Mugirango e county ma Nyamira apis ne orindi kendo ne onge ranyisi moramora ni romo dhi bedo kanyo. E apis CDF ma Laikipia West e county ma Nyahururu jopiny matin ne ochopo kanyo kata kamano giywak ni nokonyisgi kama romo makawuono dhi bede e sama ber gino manomono thoth jopiny wuok oko kawuono. Jopiny gono ketho tese mag golo paro ka giwacho ni gin mabandia. Ukiangalia karatasi ambao nimeshika hapa, hii karatasi ni photocopy, haina watermark. Hii ni karatasi inaweza tengenezewa cyber, mtu ajaze, hata maoni yenye nitatoa hata haitakuwa imefika huko bunge. Manaji matin emano chopo e chenro makamano e sub county mar Ruiru kanyakla kod Thika Town. Kuondegi negi keto mana kokgi otese mag paro manochwalnegi to gidok pacho. Number 7 umeweka hiyo boxes. Katika mane sub county ma Baringo South jopiny ne oromo kotelnegi kod jaod buch gi Charles Kamuren kendo kanyakla gitwake parono mar chik. We are getting the views of the people in the constituency levels, but there is still Sunday we shall still get some more views.
There is still Monday. Kenyans are still talking. And also, Tuesday, we shall now sum up. After getting and meeting with colleagues from across the country, the 349 members of the National Assembly, and then we shall now engage the documentation that people were feeling. Kabende e odiechiengni mar ariyo mar kawo pach oganda, paro mopogore onyiedhore e wi thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Moko kuom jopiny osiro paro mondo thiche oko kaluwore ni osechiwo ranyisi makare kaka jatelo, ka jomoko to pod onyono ka tiendgi ni kochuno nyaka Rigathi dhi to Ruto bende nyaka luwe. Ka jokenya mamoko to siro mondo Gachagua odong' e apis. Joyce Oduor nitiere koda ler mathoth. E odiechieng' mar ariyo mar kawo pach jopiny, tok doho mamalo golo chik mondo omed ndalo achiel mar kawo pach jopiny e wi thicho oko e apisi jalup jatend piny. Jopiny koro nigi paro mopogore opogore e wi thulo oko e telo Rigathi Gachagua. Kata obedo ni ne ok giyudo thuolo mar golo pachgi ayanga kaluwore ni apisi mar CDF ne olori, jopiny mane waloso godo e kar chung' od bura ma Embakasi North, kaunti ma Nairobi, kwedo wach thicho oko Rigathi Gachagua ka giwacho ni ka Gachagua ogol e telo, to winjo jatend piny bende owuog e telo ni mar ne oyiergi kamoro achiel. Kasiro wach mar gole oko ke jogi tiyo gin gimoro achiel. Ka nogon gi kura, nogon gi kar gi ji ariyo. Mo en paro motwe kamoro achiel. Kopo ni Gachagua to bende wa. Mimi kwa maoni yangu kuhusu Gachagua kutolewa kwa kiti, hiyo sio priority ya wananchi saa hii. Mimi nasema president amekosa mwelekeo. Nataka niambie Rais Ruto iwapo atanisikia. Najua siwezi fikia kiwango cha kumshauri, lakini iwapo rais atanisikia, akae chini atafute network ya uongozi vizuri. Aachane na Gachagua na afanyie wananchi kazi. E kar chung' od bura ma Baringo South, jopiny mane ochopo Marigat mondo kaw pachgi e wi thicho oko jalup jatend piny, to wacho ni piny Kenya nigi achiedh nade mathoth moloyo thicho oko jalup jatend piny, ka jodak moko to siro wach thicho oko Rigathi Gachagua ka giseyo Gachagua kuom bedo gi akweda mar dhoudi ni mar osiko mana koloso kod jo Mount Kenya. Kusema ukweli, tangu hao watu wawili waingie kwa serikali, sisi wengine tuko nyumbani, hatuna kazi, hakuna kitu wametusaidia. So kama ni mambo ya kura ya maoni ya kutoa moja, sisi hatukubali. Walete maoni ya kutoa watu wote wawili. Tunataka Ruto na Gachagua waende nyumbani. Hakuna kitu wanatusaidia. Jodak ma Machakos mane ochopo e apise mag NGCDF Machakos mondo gol pachgi e wi thicho oko jalup jatend piny, wacho ni gisiro wach golo Gachagua e apisi nikech Gachagua osebedo ka wacho weche ma ok onego wach kod jalup jatend piny, kaachiel kod weche mane wacho ni piny Kenya chalo kaka kambi ma kila ng'ato nigi shares. Nimetia saini Rigathi aondolewa mamlakani kwa sababu kulingana na mimi amejihusisha na mambo ama matamshi ambayo hayafai kwa kiongozi wa aina yake. Kwa mfano, Gachagua amekuwa akitoa matamshi ya kutenganisha Wakenya. When they were elected on the same ticket with William Samoei Ruto, he said that this government is a government is a private limited company where if you don't have shares, actually we are not going to provide services, or maybe you are going to get substandard services. Rowere mag Gen Z mane ochopo e apise mag NGCDF Malwanda wacho ni jatend piny William Ruto kod jalup ne Rigathi Gachagua pok otiyo ne jo Kenya e yo maber kaka ne gisingo, to kuom mano gidwaro mondo thichgi giduto e apisi. As the Gen Z tunasema kwamba saa hizi if Gachagua mnataka aondoke na rais wake, kwa sababu over 12 million Kenyans wenye aliamua who is the president, waliamua the president na deputy wake. Kama the deputy amefail, ilikuwa wajibu wa rais kuelekeza deputy wake jinsi atakavyofanya majukumu yake, na sasa inaonesha kuwa they have failed, na if the deputy have failed, wote wamefail, so waende wote nyumbani. Jodak ma kaunti ma Kericho to kwedo wach thicho oko Gachagua kagiwacho ni onge tiende thule oko e apisi. Gikwayo jatend piny William Ruto mondo los weche gi jalupne. Bende giwacho ni gisani gidwaro dongruok e gwengego mabiro konyo japiny ma ok weche mag siasa ma medo tedore e pachoka. Rigathi Gachagua aruti kwa kiti yake. President William Ruto ongea na Gachagua. Ongea usikilizana. Nani hapana kosa kwa hii dunia? Kila mtu nakosa, hata watoto kwa nyumba yangu naweza kosana, lakini mimi natatua hiyo sita. Ongea. Kaa kwa kiti vile tulikuwa unaongea mbeleni. President William Ruto atusaidie, asaidiane na
deputy yake amaliza 5 years. Kama kuna makosa aendelee kufumuliana, alafu next election kila mtu angalie kama ataweza rudiana ama aende mahali pengine. Joyce Oduora, Ramogi TV. Erokamano ya Joyce Oduor kimiyo kanyero pach jopiny kaka negi wuoyo odiechieng' ma kawuono. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua osewalo kweth mar okinde madito maromo 10 madhi konye e luoko nyinge e wi seyo chiko ma itudego e paro mar gole oko e apis. Ramogi TV otimo twak kod okil kama Dr. Victor Swanya, achiel kuom okinde madhi temo roso Gachagua e lak nyang'. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, okinde mag Gachagua wacho ni giikore mar rakore kod jod bura mano chieng' tich ariyo juma manyien. Ndalo ariyo motelo ne chieng' tich ariyo juma manyien, ikinde ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua geno chopo e bao mar duoko penjo e wi seyo ma itudego, kweth mar okinde 10 madito madhi mako lwete owacho ni giikore mar rakore kod jood bura. E twak mare kod Ramogi TV, okil Kamaloka Victor Swanya, achiel kuom okinde 10 mag Gachagua, oyango ni girito kod sironyo chieng' tich ariyo mar yango ne oganda jo Kenya ni ketho ma imieno go Gachagua onge tiendgi. I mean, we are prepared. We are prepared, very prepared indeed. Yeah, you know, the work of lawyers is to defend their clients technically on matters of law. So basically, and that's the work of lawyers. The lawyers don't shy issues that are raised, and I guess as much equal the client does not shy. The client will seek assistance, technical assistance, on matters of law, right? And matters of facts, I think the client is more than prepared to deal with that. Swanya leronwa ni aput mar okinde 10 man kod lony mathagalany osechuog mar temo golo Gachagua e lak nyang' ka olieko ni Gachagua okoikore mar goyo bade piny thuolo moro amora. Kweth mar okindego idhi telne kod okil Kamaloka Paul Mwite. We have the senior counsel Paul Mwite. He's the one who's leading us. We have Counsel Tom Macharia, Counsel Amos Kisilu. We have Counsel Elisha Ongoya and others. You know, in such an exercise, normally the formation is broad because there are a number of things that we have to address ourselves to. Giangolo magmenyo lwasi mar siasa, ukil Kamaloka Willis Otieno wacho ni Gachagua nyalo gwe tao motelo ne jo od bura kod senators goyo mbulu e wi paro mar thiche oko kata chwalo bura e doho. Koro an gima nene ni ma bunge en siasa. Ok apar kata Gachagua tero kinde kucho to bro konye. Ka odwaro dhi option mar dhi bunge to giaga siasa to ka siasa bare ndasi to jogiri thiche oko. Option moro ma en godo en gwetao. Monyalo wacho no wuon ni gini karango kako kwan obunge mantie gi jo senate mantiere gi. Ok ane ka nyayo yudo namba manyalo tamo gini kik dhi mbele. Kata kamano, Willis Otieno wacho ni ponono ni Gachagua orem gwetao kendo jo od bura kod senators ogole e apisi doho kende emanyalo rese. Gima nyako ng'e ni kapo ni bunge ong'ado, bunge ma en bunge National Assembly gi Senate ong'ado ni mondo gole oko, to onge kendo kom moro amora mar sirikal ma Gachagua chieng' ni chung'ie kata ni tiye. Ok nyal yiere e tich moro amora michule usuru gi pes japiny. Mano ok nyal bet, be ok onyal chung' kata. Koro kapo ni odwaro en gi toche mondo chung' kendo mbele kucho kom moro amora, to do chako resign kapok ogole tich. Nikech kogole tich to mana ka Sonko gi Waititu gin doho nosetieko kodgi, bo wacho ni gin kaka ne gibedo impeached, ok ginyal bet e apis moro amora. Korka korgi, okinde mag Gachagua oketo geno margi e wi chenro mar kawo pach jopiny e wi thiche oko, ka gilero ni chenro ma kamano ne otim e yo mawethweth ataro mar dwaro mar chik. Okil Kamaloka Victor Swanya wacho ni jopiny ne okomi thuolo moromo mar somo kendo winjo chilo duto ma imieno go Gachagua. The notice we think is not sufficient, right? Already the Supreme Court, I mean, our National Assembly, us lawmakers, these are the people who make the law, all right? And this is the law that normally is used by the courts. The courts interpret it, all right? So, and here already the court has come and said that when it comes to public participation, these are the guidelines. Mm-hmm. And they have come with several elements. You know, among them is sufficient notices. Okay. Among them is people should be sensitized
on what is it you're going to talk about. Willis Otieno kata kamano okawo chung' mopogore ka owacho ni midhiero mochomo Gachagua gin midhiero mag siasa. Ewi mano, Gachagua onego rakore kod midhiero makamago e yor siasa. Gima nyalo nyiso Gachagua en ni nyaka obed piny mondo ong'i options mage malong'o, nikech nitie consequences yo moro amora mokawo. Kokawo yo mar dhi e doho, to mano be nitiere nafas dipo koduogo, to kendo nitiere nafas ni nyalo goye piny matek koweni mondo gino dhi doho kamano goye nyaka chien. To an to gi pacha debe ni an to kuma ok dwarie tigoyi gi siasa, imbedi manyo mana yo mar goye godo gi siasa. Ewi ling' mar Gachagua, nyaka ne jod bura ma Kibwezi West Mwenge Mutuse pedho paro mar thiche oko, Willis Otieno wacho ni mano en ranyisi ni koyo osechako mako tiende Gachagua. E komachielo, Willis Otieno onyiso Gachagua mondo go kwan matut motelo ne kawo chung' e kind gwetao kata dhi e doho. Bang' jo od bura goyo ombulu, weche duto dhi chomo od bura mar Senate madhi bedo kod ndalo 10 mar winjo kod ng'ado bura ewi paro makamano. E ranyisi makende ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua okoikore mar gwetao, Gachagua osechugo aput mar okinde madito 10 madhi duoko penjo eloe. Aput makamano otelne kod okil Kamaloka Paul Muite. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ripod no mar Chris Owino ben makoro terowa e yueyo wa mokwongo weche gi manyien mago mag ang'ich welo. Erokamano ahinya mano Wycliffe Orero ka entiere ndhiwa, iwacho ni mor kabisa kaka weche manyien mago mag ang'ich welo chopo ni e yuno ero makare. Nyaringa Alfred Oluoch wacho ni neno Ramogi TV ka entiere Isli, imoso jereni Phoebe Pamela Onyango ka entiere Tanzania. Ka ote mari Steven, mano japuonj Steven Otiwa mwalimu bora Woda Suba wacho ni Jael kadeber chutho Ruto kod Gachagua onego bedi impeach nikech giduto gisebedo ka gitayo Kenya e yo mok ne kare. Wacho no dhial ni japuonj ni kaka Joseph Awuono, Patrick Kizito, John Ongili Oguta, Eli Oreko kod Tom Odhiambo mane japuonj ni mano mar biology Bishop Munge Secondary School. Ka bende ote mari wacho ni aneno maler kabisa mano youth leader Brian Omolo mar Jesus Evangelical Church e gwenge mag Nyaera. UDA osefail piny mar Kenya, wacho ni ODM makoro owinjo bedne kawe mano kanyero madego mar Fort Ternan. Ka ote machielo wacho ni Jaileta politician ena politician, wacho ni jasiasa en jasiasa okolokre, wacho ni ginyalo bedo ni giwero wende mopogore opogore. Giwetemo golo Gachagua, kata ka gitemo golo Gachagua onge gima bolokore e sirikal. Mano kanyero Samuel Otieno kantiere pith Kochiel School ka Martin Ochieng Lagu ka wuok Rueya, iwacho ni to ineno Ramogi TV e yono ero makare kabisa. Ka machielo mabenda dhi somo mogik en ni inyisa kende ni Jael Mendie Zadok Wodgotoi iwacho ni pache ni Gachagua gi Ruto odong' mana gi higni 2 kende to gitieko higni 5 mano yiernegi. Wawe gitieki mondo ogolgi oko giduto tero. Kamana ahinya kuom otego eko duto te mabende icholona kod mago mabende podi bo medo chwalo e namba marwa ma en 236000. Wadhi e yueyo pod waduogo gi mathoth, kik idhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130.
mach liel kae. Machni nochako seche 20 mokalo. To gima koro mako dhogwa nyaka sani josim mach pok ochopo. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Tunajua familia yako hufurahia mboga na matunda, na ndio maana Citizen Duka the home of discounts inakuletea Mama Soko package kutoka Quickmart. 1 bunch of spinach 35 down to 18. 1 bunch of sukuma wiki 29 down to 18. 1 kg of tomatoes 69 down to 49. 1 kg of onions 89 down to 69. 1 kg of white potatoes 119 down to 99. 5 pieces of imported oranges 299 down to 189. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 482, meaning utakuwa umesave 208 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your products. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka bado stock iko ndio enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. Leo niko hai, niko nimecheda. Nitakila chom nikimuga hela. Tena niko sawa Nyakoro mgajuang chienge suma jumani elia chirka chirwati liko da jangolo malet ilomoni iviona. Wanna get longer. DJ won't you play my song? Chiel kodokoka kadira mwana. Mr. Big Deal, Mr. Big Stepper, jina ni Biggie, maheta wali. Nakwambia niko da hype man, and you know what? Hype man majumani elia wati niko da Walter Koya Junior. Piga statue. Inua mkono alafu cheza na mguu. And on the ones and twos, what did the one and only DJ Right? Sawa, maintain. Ivo. Ivo. Maintain. Ivo. Machiegni kendo jopiny okwedo ahinya picha monyisore kawuono odiechieng' mar 2 mar kawo pachgi manokoteno kod thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua mae kaluwore ni thoth jotelo norem chopo e apise mag National Government CDF e tayo chenro ma kawo pach jopiny kaluwore koda chik ma doho nogolo. To kaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, moko kuom jopiny bende oseyo jotelo kuom remo chiwo negi milome kendo tiegogi e wi chenro mar kawo pachgi kawuono. Kalure kod chik mane dogolo odiochieng' manyoro mondo chenro mar kawo pach jopiny otere sub counties eneno ni chenro no ochopo machiegni gi jopiny. Counties mathoth pachoka kawuono jopiny odong' ka nono kuma jotendgi mane giyiero e lemo mag jood bura olalie. E kaunti ma Kisumu, jopiny magin jokanyo e bunge la wananchi Masije Manyata e sub county ma Kisumu Central yango ni kata nyoro jaod bura achiel kende kuom gi 7 emane ochopo e chenro no ka giseyo jood bura mekgi kuom weyo ma ok okawo wachno motegno mondo gichopi gisir jopiny kaka owinjore. Eng'ukni mar chenro modhi nyime asayo wabunge wa okowuok oko motegno mondo mobilize ji jogo manyoko yudo thuolo. The process mar public participation manotim Kisumu ka was a one-man affair. Nikech notime gi member of parliament achiel. To seche mane time ne nitie pesa moko mane miyo jomoko nokoyudo pesa. So ji manokoyudo pesa mang'eny nowacho ni gino gidhi sign gino nikech nokomigi pesa. Giyango ni dine obedo maber kade oyawnegi apise mag CDF ma Kisumu mondo giyud thuolo moromo mar chuyo kokgi e siro kata kwedo paro mar thicho oko Gachagua. Anafurahia jana wenye walipata pale ofisi jana ilikuwa kitu imekuwa online kila mahali. Hata leo hawangetuzuia, wangewacha watu waingie kama iko legal advisors wa challenge kotini watu warudi kwa public participation ili tukue na haki kila jambo. Mtu asione atio regioni ndio alikuwa targetiwa
pandio wana support wengine wa support wengine. Hiyo sio njia mzuri. Omiyo wawacho nikech ne member of parliament achiel manotime, wadwaro ni next time kantiere gimoro machalo kama, to all members of parliament ma Kisumu County magin 7 members of parliament must be brought on the table mondo nyisgi what is supposed to be done. E kaunti ma Nyamira, ng'ata achiel mane oyuoro obedo kod buok ka olero ni bang' tiyo gi omenda e yor wuoth to kochopo kata jatelo achiel mano yudo onge kendo rangach bende ne olor. Maajabu nimekuta hakuna hata officials bado hawajafungua hata hiyo hall. Sasa tunashindwa, mtu anatumia pesa, anatumia transport kubwa kutoka mbali, umefika unakuta hakuna kitu. Ni kama kuchezea wa Kenya ama nini kinaendelea? Actually tungetoa maoni wakiweko, lakini sasa hakuna mtu. Hatujui tutafanya nini. E kaunti ma Narok, jopiny yango ni ok gimor kod kaka nolor kama ne owinjore okawe pachgi mar siro kata kwedo parono. Gidwaro ng'eyo ni to jotendgi bende tiyo ne jopiny kotenore kod chendoni mar kawo pachgi mondo gikwed kata gisir paro mar thicho oko Gachagua. Nimeenda kwa kituo cha kutoa maoni lakini pamefungwa na tulikuwa tumepewa muda wa siku 2 tutoe maoni yetu kuhusu ya mchakato ya kumuondoa naibu rais, na wangefungua ofisi hiyo twende tutoe maoni yetu na twende tuchukue mawaidha yetu kupia kutoka pale. Kwa hivyo tunataka kujua kama kweli bunge na serikali imeamua kufanya public participation ambaye ni ya wananchi ama tunapelekwa tu kwa mambo ambaye hatujui ni gani. Kata kamano, kauntis mamoko kamoting'o Nakuru, Mombasa, Nairobi e kind mamoko to nokonyore kaluwore ni moko kuom jod bura nowuok oko mar tayo chenro mar kawo pach jopiny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Oweyo weche mag thicho oko jalup jatend piny en ni jopuonje piny mangima wuok oko odiochieng' ma kawuono mar hingo nyasi mar odiochieng' jopuonj manopong' kod ilo mogundho nonyiso mor margi e kinde mane gibedo kanyakla majiwore kendgi kendo nyiso lony mag puonj manyasani. Jopuonjgo motiyo gi odiochieng' ma kawuono ni endi larore paro e kindgi giwegi kendo ng'adore rieko e achiedhnade ma giromo godo e kinde ma gine tich. Puonjore weche mag kompyuta, puonjore kaka ginyalo tiyo kod mbui kokalo kuom lony manyasani kachiel kod yudo lony e weche mag lai mar somo manyien mano CBC. Kaluwe kod wuon Liston Education Consultancy Lino Onyango, kata obedo ni sirikal chal ka gima wiye osewil kod jopuonj ma pacho kae, ogibi keto samuoyo e tich margi kojiwo jopuonj mondo oher tich magitimo. 50 Global Teacher Prize nominees for the year 2018. This came about when I was working in my stories about a number of underprivileged schools. So I've worked with communities and schools trying to ensure more retention, more admission of students, and ensuring that every child gets an opportunity to be in school. So we came up with a number of innovative activities and innovative strategies to keep students in school, like the 50 shillings a day project, where we tell parents that nobody is poor not to get 50 shillings. We are here today to celebrate them. One, a teacher's voice is really important because they are able to tell us what is working, what is not working. When you hear about a curriculum not working, it basically means that teachers are not either for it or they haven't just understood. But being listened to as organization, as government is really important. And how do you do that? One is being able to appreciate what they do. Janyuol mokelo nyithinde skule ma public ni odwaro ni chieng' moro mondo ngima olokre. Ngima nyalo mana lokore ka japuonj manie class kanyo nigi en japuonj ma quality ne ni malo. Koro through programs ma offer gi issue ni jopuonj te maja public schools, private schools gido training mondo gi improve delivery margi. Kidonda miketona ne wecheragi Rama nyagini rama Nyathina gini rama Yaber nyiri gini rama Weketa gitingone Ang'o moloko pachi minya giera Aworo Ang'o moloko pachi minya giera. To get Susumila as your skiza tune, dial *812
784#. Ramogi TV e od jothune duto. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. That's my son. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Brate, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Machni nochako seche 20 mokalo. To gima koro mako dhogwa nyaka sani josim mach pok ochopo. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. E pautuke en ikruok duto ni kare motelo ne piem mag ndigni mag Afrika mabiro timore juma manyien e counties manandi, Uasin Gishu kod Elgeyo Marakwet. Tukego dhi bede kind tarik 9 nyaka 13 e dweni mar 10. Maromo joriemb ndigni kama wuok e pinje 24 dhi yuoro e tukego ka tim mar Morocco e mokwongo chope pacho kae. Joriemb ndigni 42 mag Kenya dhi donjo e piem makamano. Jok matiyo ga paya ma Nairobi kochomo Nakuru okwa mondo omany yore mamoko e thuolono ka bende ibiro lorgi kuom ndalo 5 mar chiwo thuolo ne piem makamago. Guide them. Mitamtam town yako hapana. Today we're so excited. We are hosting the Africa Road Cycling Championship, or the first year ever in East Africa and in the country. And as a county, we are so excited. We're looking forward. And yes, we are prepared. We have our teams ready. Our technical team here is ready. The security, the protocol team, the communication teams are all set up. And we are just in the mood of ensuring that the event becomes a success. Kanyo bende mwachopo godo giko weche manyien mago magang'ich elero kamana inya nyamera Nancy Acheng ka intiere e kaunti ma Mombasa wacho ni intiere koda joodi kendo luwo weche manyien mag Ramogi e yono ero makare. Adwan mondo koro alore gi kanyo irwang' wachakwa rad kochopo saa 3 otieno weche manyien mag Oimo.